Mano biro kelo midhiero maduong' ne jotuo moheo milion 30 e piny mangima. Riwruogno wacho ni ji milion 39.9 ne odagi tuo ne giko higa mar 2023 kendo kaponi ochungo kenge mag chwalo sir makamano to nyalo biro medo landruok mar tuono kod kelo thoe e pinjego. Kawatieko weche manyien e yo machuoge lak sechegi en ni jagoro maduong' mar riwruok mar Kupete bade ma Kisumu Zablon Awange oseyo mokalo piny owacho kuom rem chwalo omenda duto mowinjore chwal ne skunde pacho kae. Awange wacho ni okang' mar chwalo mano omenda matin ne skunde oseweyo moko kuom skunde kod gope mathoth. The situation is even worse. We made laws 2 weeks ago, and last week the CS Treasury said the amount of money has been released. Upon confirmation, the principals have gone to the banks, and what has been wired is just 19 billion instead of the stipulated 40 billion. We are witnessing a situation whereby the suppliers have actually not been paid. In fact, the principals are playing hide and seek with the suppliers, and this is the time that there is also the issue of extra levies, which the circular from the ministry had actually banned. We are visiting a situation whereby some schools are offering lunch program for the day schools and others are not offering because they are fearing the issue of the extra levies. We are witnessing a situation whereby extra county schools are building more classes, more dorms, and parents are being charged over 10,000 or to 15,000 for these dorms. The fee payment by the students, by the parents, is pathetic. The minister has actually ordered the principal not to send away the students. Now the principals are in a precarious situation because as they are playing hide and seek with the suppliers, schools must be run. Mano mabedo kelo giko mag weche manyien e yo machuok gi lak sechegi watude kor mokanyo sa 9 ne weche manyien e yo machuok. Mago ne weche manyien e yo machuok gi Roda Odhiambo. Bas, igolo chupa mar Coke e fridge. Kasto, iwinjo ng'ich moro mamit mar yamo kagoi kendo lweti biro winjo e ng'ich moro e kor glass kokwe mos. Iyawo peki. Bang'e, iting'o chupa no malo kitero e pien dhogi mondo rom gi ng'ich mamit mokwongo no. Buoyo gi pi soda no lore i dhogi ka mit mokalo luwe kendo iwinjo maber ahinya. Onge mit maloyo mit mantiere i chupa mar glass mar Coke. Yud soda mar Coke mang'ich mamit mokalo mantiere i chupa mar glass e nengo moyweyo kawuono. Coca-Cola, real magic. Citizen Duka, the home of discount. January ni mwezi ya kupambana na school fees, uniform, bills, na juu yake shopping ya food. Usipanic. Citizen Duka and Quickmart are here to sort your shopping. 2 kgs of baking flour at 159 shillings, 2 kgs of sugar at 279 shillings, 5 kg of rice at 1,199 shillings, and 3 liters of cooking oil at 749 shillings. Simply dial *487*5#. Choose your item, pay, and pick up at your nearest Quickmart supermarket. Citizen Duka, the home of discount. Yes, taratibu sana sanyo kuramugiza na mkosekalo dakika beach atoku saboro zamanyi zikachani krine sao chiko wechi brubedo matamu sana kod koka kochopo saboro kacha nkod mechi mabro chuone watu mbwegze watu wawili zikacha mechi mo upoto maber sana sana mana kod vibe na Coca-Cola tugie tholone sani kwa sitiko poto wanakai donze check up timer. Donse Wednesday siku ya udaku. Mambo vipi? Mambo vipi Frank Machones? Mambo shega baridi Mombasa, mambo barida, mambo freshi, niko ndani hadi saa 10 juu ya alama. Mombasa town full lock. Thank you sana donze check up time. Frank Machones ni Mombasani ginluokeda mafula sana mpaka saa 10 inshallah. Donze yes mana. Aje mtu wa miai. Mtu wangu vole kapua.
Thank you sana Polycarp Moa in Homa Bay County. Acha nikanyonyonore ma strong sana za. Alongo ni Polycarp Moa. Thank you sana Polycarp Moa. Kwa mnyondo Homa Bay kanyo donze check up time. Hello. Yes. Unachunga. Ni ajes. Sana. Alafu naongea na Michael Ounde MP 2027 Chuba South. Oho, Michael Ounde. Miage morowa. MP na Dar Gugu. In MPT. Hey, wagwan. Michael Ounde, Super South. Jamaa amenifurahisha sana. Hello, don't say check up time, ma. Ya soba. Yeah, man, and wood soba. Wood. Na unapiki. Utieno. Usegunda mrema. Sikusi murima. Usegunda mrema. Usino jamaa sikusi murima. Usegunda mrema. Aya. Utieno jamaa jizo nikikamulu murima. Hello, don't say man. Okay. Alimbele kacham. Hello, don't say check up time, ma. Check up time Keraf. Yeah, man. Deputy Chairman Mara Simio Buziana. Aha, Boziana. Poka nare kuliso na yule adoka mbele kupeleka naso mara baada poka nare kuliso no. Swafi commissioner, swafi sana acha tutambe basi. Atutambe nile jamu wetu kutamba. Ankombo na yo mundio bayo ugunjes, SHI RKO Shirko Media. Natamba kilichonishawishi upole wako na heshima yako. Wazazi wangu wamekusifia sana kwa tabia yako. Sura yako ya upole inanivutia. Shepu twiga mwenda pole najivunia. Tupeane mapenzi iwachome. Na kama namba waisome. Hata tukigombana wasione. Washike jembe wakalime. Mapenzi mazuri wakutane wawili wanopendana. Sizidishe washauri watasababisha tuje kugombana. Angalia shefu kawe masepetu. Angalia jicho Hamisa Mobeto. Karangi kake Elizabeth Maiko. Yani we mrembo wallahi nachukua jiko. Wino wangu wa milele. Nauza dagaa ili ninunue motoka nikuridhishe. Unanipa furaha na nguvu ya kusaka chapa nisikuangushe. Tuna nyota ya Adam na Hawa. Tunavyopendana hata wakituchukia ni sawa. Tuaminie mama, wanaona umenipa dawa. Wanaongea sana, chunga usije kuota mbawa. Kana cha dilema, hata vilipweza penzi litafika mbali. Nacheka Kiingereza maana nacheza ya watu natupia mbali. Jamani, hata vilipweza penzi litafika mbali. Kwa kweli hamtoweza maana nacheza ya watu natupia mbali. Basi baby nikupatie mama. Angalia shefu kawe masepetu. Angalia jicho Hamisa Mobeto. Karangi kake Elizabeth Maiko. Yani we mrembo wallahi nachukua jiko. Wino wangu wa milele.
Oh yes, Ashley mtoto wa Bongo Landi kasha taratibu zikod na tambas Bironi Kanyakor tamko la leo jamaa na jitu mundio by Wodugunja katika tamko lake la leo ansema mkumbushe mwanao kuwa sio kila anayefanikiwa anafanya kazi kwa bidii na sio kila maskini ni mvivu bali maisha yana siri kubwa. Tamko la leo Umoja unasema mkumbushe mwanao kuwa sio kila anayefanikiwa anafanya kazi kwa bidii na sio kila maskini ni mvivu bali maisha yana siri kubwa. Paranya thiri no timatima mateka okinga moti mateka emabedo kod modu mangeny to bende ni onge maunge kod mwandu en ngata manyap moko dwa chomore kod tich makare en manani ngimani nigi wechene kila ngimani nigi konde ni owuon asisemi kitu za Costo Juang biro ni kacha kod Usiyatamani ya mwenzio, kazi ni kazi, kazi ni kazi Usijilinganishe na mwenzio, tunza hiyo yako, tunza ulicho nacho Obongo nyakalagano laga gigita, jadolo no nena kakuecho Jangoma donge tinda chiemo, tobanjoloro chalo pikuja Fimbo ya mbali haiuwinyoka, shika ulicho nacho, jikakamue, jikakamue. Fimbo ya mbali haiuwinyoka, shika ulicho nacho, jikakamue, jikakamue. Manyo pesa mano kila Nairobi, manyo pesa mano kila Nairobi, wandu mausoke kao kigoi, kao kigoi, Manyo pesa mano kila Nairobi, manyo pesa mano kila Nairobi, wandu mausonge kao kigoi, kao kigoi. Ugote kupiga hustle, lazidi toa jasho. Wake up then I grind on a daily. If you owe me money then pay me. Oh, one thing you need to remember, don't mix business with pleasure. If you do then you own a chicheza. Make a move cause it's now or never. Bila hela utabebwa ndogo. Saka hela sabunya roho. Bila hela utabebwa ndogo. Saka hela sabunya. Manyo pesa mano kila Nairobi, manyo pesa mano kila Nairobi. Wandu mausonge kao kigoi, kao kigoi. Manyo pesa mano kila Nairobi, manyo pesa mano kila Nairobi. Wandu mausonge kao kigoi, kao kigoi. Kila wiki najikaza mashabiki hewa kuwapa baada dhiki kweli ni faraja. Ipo siku ndavuka daraja Usinione sina cheo jube ya jana si ya leo. Binadamu maendeleo ya wachoki sumu mambo leo. Oriti anadhi mziki korotera. Oriti anadhi mziki amatera. Oriti anadhi mziki korotera. Oriti anadhi mziki amatera. Manyo pesa mano kila Nairobi, manyo pesa mano kila Nairobi. Wandu mausonge kao kigoi, kao kigoi. Manyo pesa mano kila Nairobi, manyo pesa mano kila Nairobi. Wandu mausonge kao kigoi, kao kigoi. Manyo pesa mano kila Nairobi, manyo pesa mano kila Nairobi. Wandu mausonge kao kigoi, kao kigoi. Manyo pesa mano kila Nairobi, manyo pesa mano kila Nairobi. Wandu mausonge kao kigoi, kao kigoi. Ni makadede Odiero kukoreno duaro tonglo Omera Ola gishopping makila siku Ya wiki Leo tuko Fiji kesho jiji Odiero cheesy
Kidwaro tonglo, you can never go chivo pizza. Osuga bene nyake mure jiko. Nyuka beni ole ya guata, hakuno kombe. Kidwaro tonglo, you can never go chivo pizza. Osuga bene nyake mure jiko. Nyuka beni ole ya guata, hakuno kombe. Omera wuod sudo siepna kiwo mwanja kafunya winjo ywak ni ya wato owadwa kowe jalre ambo teko daja yadha kemolo chunya kila siku kodo tada iya mane biro tindo rumisi kichadha nyulo ngiliongo rumo siku chanda jodona wana pado mera dhero nyako wanda city resco ibreso etuma tinde hadha samatino dwaro pizza usiko mane Instagram to tedo katarege hot kae bende sida ichodha koda kwata toma pesi tinde onge otonglo ema mata mali yangu yote kuo Kidwaro tonglo, you can never go chivo pizza. Osuga bene nyake mure jiko. Nyuka beni ole ya guata, hakuno kombe. Kidwaro tonglo, you can never go chivo pizza. Osuga bene nyake mure jiko. Nyuka beni ole ya guata, hakuno kombe. Oh yes, akuno kombe kacha nyukali ya gwata lungo kacha ni ochichi kacha koza vioxi dede code otonglos kuna mogi kansa boro de kapar kuna boros kacha achinre ndonze Wednesday edition siku ya wapenda nao siku ya udaku haba kwa muziki 3 sana kuna mogi udaku number 1 biro ni kandi kakoredo mi watch motimure kindi chief nyare code boyfriend mari nyare kacha iwacho ni kisigi 18 chik ma Kenya wacho ni koro mano nyalo make decision ni kech koro in ngama duong to chief oneno ni nyathina ni podo ko bedo ngaduong make ne decisions ka gimomiyo make ne decisions wacho ni podo ne school magima nyathi manyako ni dwa timo poko unjero time ndakonga nanambia ni nitire gwenge ma jodake ma jomoko gen dhod ni jomoko jo dhod ni jinyalo kaore machiegni kanyo nikech nyalo wuok kata Kisumu edhingio lo kata chosia yakocha inthulo mar kendo sia kono kijana ni akampenda dota wa chief kosero date wa chief kacha gideta limore kamano kato kuro chopo akama chipa mbefata fununu ninyi modake gwenge kane chaliana data dota wake na wamepandana sana kuro chemara chel chief wuoko daskecho dio mako kijana ni kosa mako kijana ni togidhi gitero ka polisi to nyathima nyako winjo ni wuon go mako boyfriend to wuok mandage ngwech nyaka ka polisi wacho ni en bende okete a cell code boyfriend okelo koko ni oknyal benitwe boyfriend to ngege mokoso ajamsurutisha kufanya lolote gigero era kamano ile gimomiyo baba gidonje to the boy is about 25 and an 18 years baba wacho ni 18 pokitiko shule omia okelo koko mwacho ni basi kama ni shule sikae basi nikachimia shampata mpoa wangu ananipenda anda yie mradhi school kata ananipenda tukidwa ni mondo koro kiwa rekode shule ikae ukara mugi okelo koko mda kongo nanambia neno mbaka mateka chief kuro polisi mko ni hao watu wazima wawe gedhi chief Beniok Timre nyathina ni pod tin kwa hivyo kakoro akeni koro kai chayo nyathima nyakoni akeni nyathima wuini akeni wuon gi modonjore kodi makelo shida kaindi itakuwa namna gani the girl is 18 though podo this school nasema mpenda yule kijana chief ni kare marmako boyfriend marnyare ni mundu ter ni kech date nyare podo this school ama ni aje angemia wachika chawa janjeze voice note mnamo pio anetwangeni to itakuwa namna gani kabiro ni kacho is funny love simuachi biro namna hii yeah funny love yeah nadhani ndoto kumbe upendo na shamili toka amekuja kwenye maisha yangu kaichota akili ikitokea amekufa duniani kuishi sitostahili mana utamwanaonipa asali inasubiri oh baby asante kwa kunipa amani uko nyuma mimi nishaumizwa sana
baby, moyo no naisi nazi ndo ishapata mkwezi, natamani kuhadithia kesi gani najisikia, ili penzi malikia furaha inanipatia. Oh baby, asante kwa kunipa amani, uko nyuma mimi nishaumizwa sana, mapenzi sikutamani. Oh baby, asante kwa kuniweka uraiani, nilifungwa jela ya mapenzi, ukanipa amani. Oh baby, simwachi my baby, simwachi my baby, simwachi my baby, simwachi my baby. Kutoka alo kama utani moyoni ameingia na mimi nimeshazama, tulikutana TikTok ndo mwanzo kufahamiana, mara ghafla bingu kila kitu tunaendana, ameninasa ka ulimbo sitaki acha kumtazama wewe, penzi mbona limenoga tamu kuzidi hata soda, penzi mbona linamwagika kama maji ya bomba, penzi mbona limenoga tamu kuzidi hata soda, penzi mbona linamwagika kama maji ya bomba. Asa nataka wajue unanipenda niite baby, baby wangu, kwa wasioamini we ni wangu niite mai, mai wangu, hata ukiniposti caption andika sweetie, sweetie wangu, ukija kukutongoza wambie nina mpenzi, mpenzi wangu. Konde boy come number one, muombe Mungu uzima, tatizo la mapenzi kanituma mimi nikupe, nikupende, iwe mabonde milima we fly any weather, rubani ndo mimi wa upendo, nikupe, nikupende, moga kuchiti notice ya uongo ndo kabisa siwezi, nikizama unotamba ni mwezi, na kuposti wajue sijiwezi baby, ona penzi mbona limenoga tamu kuzidi hata soda, penzi mbona linamwagika kama maji ya bomba, penzi mbona limenoga tamu kuzidi hata soda, penzi mbona linamwagika kama maji ya bomba. Nataka wajue kama unanipenda niite baby, baby wangu, na kama ukiniposti Snapchat niite mai, mai wangu, my love, my sweet, sweetie wangu, wakija kukutongoza wajibu wewe mpenzi, mpenzi wangu. Oh yes, Mario featuring Harmonize Kanya ukod wangu penzi limenoga au kuberubere chopo wakacha saburu daka prario kwa dabirio akalo Kanya wa children donze Wednesday Dijon na katiara mugi. Introducing the Patapata Referral Bonanza. Here's the deal. Share your unique referral link, get Mbogi yako ku sign up na place bets. Alafu, earn huge bonuses na cash prizes just like that. Yes! The more you refer, the more you earn. Now sisahau, we have exciting games that will win you millions in seconds. Unangoja? Win na Mbogi na patapata.com. Refer and repeat.
Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLP license number 447. Joriemb ndege medo bedo joloch tok nyiri machuok mana e Aviator e shabiki.com. Kwa majina naitwa Oliver Msindalo, natoka maeneo ya Mayoni, Kakamega County. Nilicheza Aviator on shabiki.com na nikapata cumulative win ya 698,809. Hii pesa nitaitumia kwa ukuzaji na ukulima ambayo ni kazi yetu. Wase, ingieni shabiki.com na mcheze Aviator. Hapa ni big winning in seconds. Sani koro nyalo tugo gi omenda ni duto ka idaro pesani kadhi e Shabiki Casino. Tugo Aviator e shabiki.com mondo yud thuolo maloyo milionde modhuro tok nyiri machuok. Jogo matiyo higni 18 ok inigo punda. Opodha kod BCLB license number 428. Oh yes, Sapuro Progochiko Kachakura Mogis Rafaeli, a 19-year-old girl, Poko Bedo Mature enough mar make decision on her own. Anoka Joseph Bilange Sewashona Kamano, Manonya Komose Pongbana, Baba Go record. Okay, Wabro Biro Kanyo Bang Yakura Mogi Monda Yod reactions Magi, Akum Jagina Paraga Boros, Moachini, okay, Kababa Godamdo did, we Mohero Shabazea Koradhi, Mondoe Achulez Kacha, Udaku Nambari. Zadwani tangne kabisa winje moza kati nyisani mage me enyalo timo yuma chalonaje inanugi kumano biro ni simbe gisamo kibet kamoro ogomba kage ngato tanganya gik miwacho nikech samoro ngato na kurikodi tanganya to makoro timore e kind dichuo kod dhako. Huyu jamaa akona mtoto hajapata mtoto ten gi dhako na achiele kacha to owacho ni ofwenyo ni nyakoni gi mama gi chal ka gima ntiere mpango magigo kwa this jamani gi pesa ne moro matin kaindi to chiemora chiel oyudo ka okale simb chiegeni ka nyakoni ore mama gi texa otemo wacho ni eno koneko broda kanyo this jamaa osi jamaa mpoa en ng'at mar stingy to mama gi duoke ni gimimonde tim buy your time kikinyuol lengano gimemonde tim chama pesa ne kwise yudo pesa moromi atoka urudi lakini don't make a mistake ni makone eche nyuolle ayo mano kuberber marariyo jamaa oyudo ka chiegeni o record samba gine buklaha waklaha okone min gi voice note kaka gige dhi mbele e bedroom Kenya kora mogi wach malicha enya ido gi parta miyo noko record gi kato ndiko piny kacha ni maegi makale then mara deka uyu dem o record kakineni yalwoka iwuthe mbele kacha you're not afraid of your wife your husband inendethe kaka ne nyase toka opicha go kisiri video kayo kone mingi chanzo mar kone mingi pichnigi mar chuore ni kan duk rogi voice messages ka gine buklaha en mane magi gik manokondua mana kano dhi through e sim nyakoni kaisto ne dakwongo nambia ne bati mbaya nogo nyakoni ngo dhi dalagi koro sane dem dwani mondo duogi oro ni messages ni alikosa samoro mama geme ni dhire koro en ready mondo duogi mondo gidagi nyakoni oduogo ni kaponi oduogo ni otubu dhambi koso biro ni mission manoyo chamo biro accomplish mission kabisa. How do you record samine bukla hati kone mamo? How do you take picture marjaudi churi kenendethe tikone mamo? How do you tell? How do erika kama mamo yenyisi ni kikinyole ngano chamna pesa ne? Then this same lady dwenyisi ni mundo duogi dugo timango Janjes, recordings moko mafupi kikwachiweche mang'eny. This is a very sad story, gima real story, moti moreni woodlaw gima rach mapok nodwaro ne. Akiani mano ushirikina, akiani mano enu wach machalo nade. Hata kama yeye ndio wako, jameni. Nadia, Queen of the East. Uko sawa baby, yani uko sawa for me. Unajua kupeti baby, all that love just for me. Usalingai nini sheri, nazo koka kotiko yote. Oza bolingo nangai
wanna be beside you, together forever, no one but yourself. So many fish in the sea, wananita misisiki, na wasotaka kuamini, ili penzi ni ngangari. And for your love, baby, nazama ndani ya ocean, nakupa my devotion. Oh baby, for your love, baby, nimezama ndani ya ocean, nakupa my devotion. Nataka unipende, nikupende, tupendane. Nataka unipende, nikupende, tupendane. Oh baby, yes I do. Yes, yes I do. Yes I do. Yes, yes I do. Nataka unipende, nikupende, tupendane. Nataka unipende, nikupende, tupendane. Oh baby, yes I do. Yes, yes I do. Yes I do. Yes, yes I do. Vicky Bandes. Uzuri wako na ubaya na ujua mwenyewe, lakini bado moyo umekuchagua wewe. Kwa hii dunia yangu na kuona tu wewe, na hii barua moyo umekuandikia wewe. Nakupigia saluti, wewe ndio yangu bahati, mimi mwingine sitaki. Oh baby, Natulizwa na yako sauti, takupenda mpaka mauti, my sweet chocolate. oh baby, ukiwa mbali na mimi nahisi upweke moyoni, sina amani, sina raha maishani. Ukiwa mbali na mimi nahisi upweke moyoni, sina amani. Na ikipungua naomba uongeze. Mapenzi na uzidi kunienzi. Mapenzi na uzidi kunienzi. La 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 la, oh la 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 la, oh la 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 la, oh la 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 la, lala kifuani, oh la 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 la, la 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 baby. Picha nzuri nishawahi kuona, nini kitabasamu juu yako mpenzi, juu yako mpenzi. Nahisia bora kabisa mi hupata ninapokuangalia. Macho mpenzi, macho mpenzi. I love the way you are so simple. Hatutotenganishwa tena kifo, Na kuchagua wewe hadi mwisho. Ukiwa mbali na mimi nahisi upweke moyoni, sina amani, sina raha maishani. ukiwa mbali na mimi nahisi upweke moyoni, sina amani. Na ikipungua naomba uongeze. Mapenzi na uzidi
Noma sana, yani featuring Jovio Lakacha kwa mapenzi bana mapenzi ya zidi Fales. Noma sana kuna mogi udonda kapara kwa chiela mna imundo Roma sa uchiko za maro dhiambo za keni wa janjezbe wa mikumbu tu jamba papa ama namna gani. Hi Kairaf Urina Chuls. Yeah, My man. Niko Dida Ongenge the Barbed Wire. The Barbed Wire. Ane chenro kama kawaida. Chief Nodwaro Kiboko. Chief Nodwaro Kiboko because yes. Nyareja 18 years. Mano ngamusero muchimo bwana. Mano sero mamboga. Inyalo ndese mus. To the young guy bende, that guy has got no problem. The problem ntire chief ya makosa. But nyako gidi chuo awa watu wapendane na wasiachane. Omiyo kimako gi to magite. Ayi ginya dende no. Omiyo chief uteriwe mos. No noti ipro chwade ya kutosha. Wagwan Ongenge the Barbed Wire amekata kabisa. Wachani chifa ndio mtu wa makosa pale. Ongenge the Barbed Wire anakamokoge pod tama yao ka. Okay. Hey. Ni anto teko no rayudu kure. Teko ma recording no rayudu kure. Ajo atane shughuli. Hii ni noma sana. Okay, na kama no food nakata kufungua sijini kwa nini. Leo ni bahati mbaya. Okay. Yeah. It's the kids, baby. CV ya kuwachika aliwaacha wote alokuwa nao before. Mikono yake so ya kupika ni kunishika na kunihesabia do. Kukutetea ametulia show time ona navyopanda jogo. Mahali kwao nitatoa ngamia, wakitaka ng'ombe nitawaongeza kondoo. Una bala baby, una bala, una mara baby, una mara, una bala baby, una bala, hata ukikata baby nikifa yo. Utamu nipunguze ama niongeze baby. Nipanguze ama niongeze kwa nyakora mugiza anoka system no podo kelo wiye miobro nyane nkasimu anyalogolo gikacha koronya ku ibeda ni makini nikichamoro sauti inaweza kuwa chini Unyachula. Hey, Merema kube walonde. Yani iluo isiko iluo rigi nyari nyaka kumodake. Wagwan. Nyari kao nyaka picha ka nyaka sutu maranya sayo mi maurne. Imagine. Hey, unyachula manote. Anto kan. Ode iru mengino de maine we machelo mondo mi oda kode. Okoduogi makata ngoma timore. Okayiene. Kumano mengino ne nigi kwano gi wuoyine kendo gima ne gidich go, gidich mana gi pesa wuoyine. Kumano kain mamake. Akaina mama. Adima Jacob Sule anasema na kaina mamake. Okay, ajika ngena machelo ka nikichikawono gibiro na ka kufungua zimekuwa ni shida kwa mashine bigi. Kera punya chula. Wednesday donse ingegi matimore kera punya chula. Manyanga makopia uru katuma udarojo ward. Mokuongo mama no timu gi marach kabisa. Ongeza ko nyalo kono mama no kono nyathine mondo cham ngana to kiko nyuol. Aso gimo make it was ni ogone kaka gitimo bufula mano rach kabisa. Kino tako gone nyino ka niduka mano rach kabisa nyathi kera punya chula. Gino rach kabisa mama no rach kabisa mama no dwano somne mu mama ndo mi olokre. Ara nyanga makopia uru katuma udarojo ward. Adonjo kanyo gi lawo juang owino kola bingine pasta nitamu. Okay. Ukatuma medinda mekataa kabisa. Hello Friday. Mimi ni Betty Samokwale kutoka Mombasa. Anisi
Mano donge tek osiepe. Akawa duong' jahera nani. Adwa tang'one ji lelo dongo tek. Enye chienda ang'o. Kata mamwani. Den ni mariek adier. Hey. Apar ka menwa nyaginero nyalo timo gika timo goeko. Ni okona ni mondo ko dugu chuora. Kosane na kora nana ni mondo ago dugu chuora kaita aoro e mbui. Aoro ne mamana. Mamana di ka oduong' chuora ne nade. Odi kawe nade rafu. Ginendo belit samoro. Koso mamani embe eno chot kanyare. Yawa. Nitie moko mwange diri uru. Semi Kitus inashangaza sana. Inashangaza. Yes, Kasuku. Mailo sugu mosi di garo Land Cruiser. Okay, udaku mwikelo ma nyako ma odhie Kenya to chalo ka gima pimo yamo mar Kenya mare ni. Eni udaku momaka kabisa. Nikech inyalo yudo ka idagi nyar ng'ato to wacho ni otudre gi min gi kae chande ni mondo mi at least opimane ka dagni be dhi nyago olemo kaindi. Kaso gimarach en ni ng'ama maro chiwo advice marach ne nyare ni mondo kiko onyuol kanyo to obeda beda ka otuomo mana pesa mag jagoni to gikone koseyudo to mito opudhgo aputh njiri. Aneno ni ma ok en gima kare ne mere ma bende chuo paro ma omich ne nyiri kata ne nyithigi modhi ka tedo. Gima duong' ahinya mano nyalo nyiso nyare kaka miyo magombo ni mondo kare nyare olosre ni obeda beda nikech ka en bende mano chako dak ne oko odhi maber to gikone gi kinda kod lamo Nyasaye momiyo koro nobedo kama gikeno. Koro no nyiso nyathine ranyisi makare mondo nyare obed gi taya maber ne ode. Wuoyi ni an gima nyalo wacho ka nyako ni nose wuok modhi dalagi ma bang'e to realize ni chal ka gima man min get mokode ok odhi through. Aparo ni osebire pache mong'eyo ni onego bed nodok to ka odok to dog gi paro machielo mar dak. Achiel koyiene ni mondo duogi to nyako bede e relu kata e reru mar ang'owa mar chike ma oketo ne ni ka wadak to wadak mana e chike makama mondo mi wachop goal marwa. To mar ariyo chike mag dala wuok onego bed ni chaki kelo e dak marwa nikech dipo ka wadok piny e dak marwa ndi. Koro mane gima nyalo wacho Kirafu weche mag keny makoro sani. Ka tieko kwayo kendo jiwo jogo mawinjo donse kaka jinsi machalo kaka Samuel Mumbo, Mr. Duya, Dano Sano. Okudusiepe duto ni omosh di garo Land Cruiser podweru. Wagwan. Thank you sana Mosh di garo Land Cruiser. Nowero kacha nya lego ching chamo era mano jangulo. Radio Ramogi Karchun Jaluo It's the kids, baby. Nagasiji ya kuwachika aliwaacha wote alokuwa nao before. Mikono yake so ya kupika ni kunishika na kunihesabia do. Kukutetea ametulia show time ona navyopanda jogo. Mahali kwa nitatoa ngamia wakitaka ng'ombe nitawaongeza kondoo. Una bala baby una bala una mara baby una mara una bala baby una bala hata ukikata baby nikifa yo. Utamu nipunguze ama niongeze baby. Ongeza. Ama nikupe yote ama yanatosha baby. Baby ongeza. Utamu nipunguze niongeze baby. Ongeza. Dizi na nini muogo baby. Baby ongeza. Nawa siwadanganye nawa.
Kichombo nawa mimi nimemisi penzi internationally. So kifisi mahaba ya Kisomali. Wajua mimi siwezi kuacha wewe, nataka uishi na mimi, sina chance kuacha, oh please. Nimetandika busati keti kwenye roho, karikogesha marashi demo. Kama unakuja, kama unago, wena malaika kulwa na dodo, yanayonivuta mahaba yako, mama nakuita kucheka yako. Now I Kiba nsema yeye anaoa bwana, yaoa Fales. Ako very nyukura mugi kashaza likiba kwa Rayvanny anaoa kacha nyukura mugi wasudo mgodo dako dongo chiko kachanuka Dan kod Japolo kod Jacom Japolo kod Jonyas again kod Duogo Junction kod kacha giwije Ramugi eyo fine sana. Thanks Susan Dano oko Japolo Jacom kod Jonyas account kod Duogo stage kanyo. Wadhika chanyi mekod with this janges. Okay, Raf, mauli vaja kudu kenge kade. Mawinji maber, dala maru kenge kaya. Okay, Raf, over 18, nga musinge make decision kende. Magimo miyo janyuol ni daonjore. Kaya no se yudo jadiane. Nkisa moro nga di kaya. Kwanza gimatimre maber ni ngani, okay, nga maginyalo ka orego. Ken jagwe. Yes. Odaka lakini ginya nyuo. Anga muno jaduong tere mosa. Moro nga bro miye dho. Ko en gima ka sema koro dwa chako luo bang nga mosekalo ni apaga buro en nga ana neno ni kanyo timo marach sasa. Oningo be ni owe ngani make decision kende karong to kete piny to nyise ni nyara kamidhi ni rach, lakini wach mar ni koro dhi omako magisero rego mabe en moero kende mok ni ochunego en gima koro timo gima rach. Oningo be ni kode no kumoro manyare time marach to kete piny to kore ni adhi ambanyango. Yes. Ka adwa ni tim kama tok ni okaw police no makuna mano to rom go kono kende. Awinjo maber dala mar Okenge kai. Thank you sana. Dala mar Okenge is actually 18 make decisions mage one. Keraf kebudu gibadu ka chaka penjore odaku mar ariyo. Jako ni imene gigi timore te ka wedi to kia kecho pime ko ya luong otimo gigi ja miyo de dwaro yor giri ba tie wacho atodo to de gigo sieti gi jako koro jaka doro bana kaka jau timo do dio tim research gibora bora kaso ko gibora baba timore kanyo to edoro de baba gi koro dikie gi de winjore mondo gicham jako okay. Sivinji kefu machielo ka kera funya chula abiro modeko kendo udakumo kuongo cha chifu kuongo winjo make kabisa kendo chifu ke kopo ni miyo giti winjo migi qualification ni mondo ginge los ginge chike ni nyathi koro 18 years mano ngama duong chifu no winjo make kabisa ana ngama kopia wudu katuma adonjo kanyo Kenneth Onditi mano MC to be Arojo ward an go katuma kai ukedwar chief ni manade ni Raf ma okal ni kud kanyasa odaku number 1 no jonyuol be samoro dhiga matek
ng'ini kineno ka nyathi osere skul ok ber kiluwo bang' nyathi ahinya nikech nyathi kosebedo 18 years mano nyathi mamachwa ong'e gimotimo unless ni ok ohere skul eka inyalo fuatilia gimomiyo ok ohere skul because adieri kiketho fee to chulo tek mok inyal chulo fee to nyathi ok odwar skul to gima chief notimo no mano oingilia right mar nyathino nyathi adieri iwacho ni nyathi ohere skul kendo dhi skul mok ochand chief ok ochand wuon gi to en gi jaherane moro ang'o mamono chief okaka part mare mondo puonj nyathi ma nyathi otieko skul ma nyathi otiek skul kech ng'eni wi nyithindo masani youth wetena masani wigi wacho nade ruogorega inyalo wen timo gimoro ni prevent life mar nyathi tiyudo ka koro nyathi duogo timo gima difference. Odaku number 2 okada wuoye malach wuodi soba tie jomoko ma akia ni gichulo gope akia ni be gin ga kindi gite akia ni gin e din moro mopogore ok ang'e ni gin pach gin duto to normal raf tie jomichieno achiena completely wuodi soba surely kaka Nyasaye nochweyi igo picha tioro ne mamau mondo ang'o matimre the missions mage ma in go gi pichnigi mano question ma you should ask yourself into mission mane ma nyako ni nego gi pichnigi minegi chamo wuoyo krach inyalo chamo madei to molo duto te ng'amo fuo pok nofwenyo ni gik motimo richo kata ikwere ma okal ni kod kanyaso we wuodi soba sisemi kitu mwenzako najiuliza hivi umeumwa muda gani uzuri wako umeupata Turki au kwa mama nyumbani nataka nkupe visa CV mwe wangu rubani mana kwako sifurukuti sina ujanja yani silali nikasinzia kutoka kichwani dali moyo ungekuwa nguo ningekupa ufae ama Mungu angenijalia ningekuwa tajiri madolali basi ningekupa rupia maishani kufae huko nikijipitisha kwa mitandao kukufungua yani unawakomesha Insta TikTok unawasumbua sishi kujikomentisha haki ya Mungu anisusua vifilta unavyojiwekaga kujiediti na vimaua navyokupenda mwenyewe najishangaa navyokupenda mwenyewe najishangaa navyokupenda mwenzako najishangaa navyokupenda mwenyewe najishangaa siku nikwete na sheri kama baby nikwete na sheri na zizi muda wa sheri kama baby eti nikwete na sheri na nimekuite sheri nangaye sikia hili Sona baby sona niongee kwa kilugha gani unielewe Ashraf Minyama mwenzako kikuona moyo unacheza buga unacheza msewe natikisika ai umenipa penzi mvinyo nami nimelewa tikitiki ai ukinishika chamwino ai kelele mpaka kibiti aiwe maji jamani maji yanaufata mkondo spidi yake ya boda sio ya kibajaji natumii mkongo ai maji jamani maji yanaufata mkondo wendo wake wa boda sio ya kibajaji natumii mkongo navyokupenda mwenyewe najishangaa navyokupenda mwenyewe najishangaa
Ukacha ni Zuchu featuring Lava kacha kod shiri ringa kiasi ringa kidogo tu anakochopoa kanyo saa ngapi za ochopoa kanyo saa ochiko marudhiambo wemenyen biro nikakoro yo machuoko Maramogi Radio Ramogi Karchu Salimo Weche manyien yo machuok gi Roda Odhiambo. Machiegni director mar weche thieth e pacho kae Laktar Patrick Amoth oyango ni Kenya nigi yedhe mag gayo kute mag ayaki moromo kendo nyalo konyo jo Kenya milion 1.4 manigi kutego kuom dweche 6 mabiro. Mai biro bang' jatend piny Amerika Donald Trump ka okang' mar chungo chenro mar chwalo yedhego ne pinje maonge kod nyalo. Komachielo en ni jaod bura mawendo Walter Owino nyiso jochiw arita e sub-county mawendo mondo jiwe arita alworano ka bende omedo kwayo johala mondo rit mwandogi e yorno makare. Owino nowacho ni oseloso kod obila e gwengego kendo en kod geno ni gibiro rito arita e bomano mondo johala obed kod alwora makare mar timo ohala. Mag johala moko mawendo e weche mag break-ins, especially e area mar Sugarland karidore Tapcom ginigi, kendo waseloso gi police mondo gitema nena jiwo patrols e area no sana. Tadwa kwayo johala mani e area ni wateme uru, wan bende wabede gi watchmen. Okinyal bedo gi duka, tiloro duka gi kiful moro matin, to mwandu to ni e mar pesa mang'eny, to ng'ami keto kae manyalo kata chung, manyalo kata bedo janeno ka gimoro timore to onge. Kawatieko weche manyien yo machuogi lak seche geni migawo mathieth e piny owacho ma Nairobi okwa mondo ked kod ohanda shisha e kuonde tongona e boma ma Nairobi. Jakom mar komiti mochung' ne chenro mag thieth e od bura ma Nairobi Morris Ochieng' owacho ni ohala mar shisha osemedore ahinya e kuonde tongona e boma ma Nairobi. Most of people are now engaged in shisha smoking, which is very dangerous to their health. They develop cancers, interferes with the cells, they become cancerous, there is upper respiratory tract infections. There's a lot of side effects that even interferes with the heart. Also, I therefore ask the Chief Officer for Public Health, Tom Nyakaba, and the Director, Anthony Katembe, to make sure that they crack down the illegal shisha dens within Nairobi County. Mani mabino kilowe giko mag weche manyene yorno machoge lak seche ge watude koromo kanyo sapar ne mago matuch e kor gwenge. Manyene yo machuok gi Roda Odhiambo. Be imanyo yo mayot mar keto lendo mari e station mari ma ihero Radio Ramogi. Ne lendo mag ohala kata mag tho, koro wamiyi thuolo mar chwalo ote mari mondo chopne oganda buora mawinjowa. Donje mbui marwa mar matangazo.citizen.digital. Yer kama ondik ni mini classifieds e kar lendo mag ohala kasto ilu chike moketi. To ne lendo mag tho, yer kama ondik ni obituaries kasto ilu chike moketi mondo wakonyi chopo ote mari. Obongo Nyakalaga miya chuny mokwe mar yie gik ma ok anyal loko, chir mar loko gik ma anyalo kod mondo iyud Obongo Nyakalaga kaka skiza tune mari *811 414 hash kendo bed mamor kode chuth nyaka chieng' e ngimana mabiro. Amen. Mana kama nyakoromogi Ken sao chiko daka kala ngwen kacha kine makoro wachako vibe makare kod Coca-Cola nyakoromogi mari chupa mimit maro soda kendo bende en okotiek kata ko loko wacho ni o maintain the taste maro soda cha pani Coca-Cola mari chupa nyakoromogi en returnable bottle mabedo sebedo packet chutho miyo gik moko mechaka kete ko charges mang'eny onge kacha ni podi dwang'io kama kati bredo ni kok mar chupa nyakoromogi oyudore kamora the reserve kocha kok ya chupa iko the ine town kacha kok ya chupa iko koro just imagine in gimbogi ni moro kacha ang'o mabire wi sama kata ndalo machon king'yo jo machon nong'eyo sama Christmas biro kama indi kata nyasi moro nitie wacho ni bas iparo mana kok to kok en mana mar chupa miyo ozaebe ongini alafu majenzi na millennials bongeo sana ni sasa magendo chodo ya sherehe kama mana kok ya chupa bwana
ticket ikawe ticket fridge koro sami gole chato samia wecha buyo mar chupa na mar kok cha kende kaka wuoka inatosha sana ng'ich mar chupa cha komulo na piendo ge kaina kwani tamu kato koridwa winjo kaka kok mang'ich ya chupa lolore mos kadhie dani kacha sina kwani sawa inin kod paro amenyalo kum kok mar chupa ne wowuoyo kacha kok mar chupa ni wuoyo kacha kum milliliters 200 cha onyalo bedo Coke, onyalo bedo Sprite kata Fanta. Ching mane magato nuse gerie kacha kora mogi manogolo ni form. Minjo kanga tacha nitanundu soda, ongeo ni chot Coke machupa, onyalo bedo kata Sprite kata Fanta. Buni ambia hiyo story. Miamia story no. Adoni lunga na ngano kati nyise ni nookoa ni yudi chieng kacha. Alafu itakuwa ni hivyo. Donge na marsimu unaimanya. Imanya sana watika nigewa janjes ginya kora mogi kakoro wachida ma vibes ge makare kod kok to mana mare chupas adonge wa jenji ni kama tin mrana tigo kato inakuwa ni sawa tu amake gikurecha gika Keraf nango babu mai Kevin aluchukane bete Keraf nyaku musibedi 10 years manonga mangongo Ugimu babu agila rekode manonga jaduno timo marashi Manonga mangongo were unyalo make decision to timo gimoero Mara reye dongero ngano en ngamo ginyalo kawo reko kanyuonde moro Yes man Uinji makari kan beta ka Keraf chinge mari any maratari Unye chula So Kevin Arusho zekene gwemaga ambita coaches Hello, Kairaf. Yes, Akado. Iwuoyo kod Oluoch Akado Jakano Katolo. Mar Katolo Tailoring Shop Waithaka Dagoretti. Yeah, man. Towards Quickmart Kikuyu Road. Wagwan. Kairaf, an golo pacha e gimane chief notimo. Ayie kode 100%. 100%. Nikech chik mar Kenya oyie ni nyathi ma ja higni 18 mano osedoko ja Kenya, lakini king'iyo pache tik to pache to pod tin kendo ng'ich mana ka bwo daraja. Omiyo en kodonje keny to paro mana ni keny en kaka game mar Chelsea kod Man U. To kang' osedonje yie kuno bang' higni 2-3 to odhi oyudo ka kendo gik moparo ni nie kenygo opogore ne kod kaka nopare kendo koting'ore gi nyikwayo 2 moko 3 monyuolo maluwore kaka stairs oting'o odwoko ne janyuolne kochacha kendo odwoko janyuolne e pith diriyo nikech nosepidhe kendo en bende koro ochako dugo sieko ka gi nyikwayo nikech oyudo ka mbele kaka noparo cha ok dhine maber. Omiyo jahigni 18 kod kumodhie gi keny okwe wiye mondi piny ok ringi ondiek pok ochamo piny. To ko insist ni nyaka odhi mane kenyno gi wang' matek to koro ong'ere bende ka nodwaro ip mabor pod nomiyo oyware godo nyaka sani. Ngimane makiny ochako yiero gi odiochieng' ma kawuono. To katieko to rukna designers tete matiyo godo Waithaka ka kotelna iki kod Oruko Dan, Benta Nyaogenya, Philip Wodalego, brothers ga kaka David Akado, Kennedy Akado, Ouma Akado kod babana Jackton Akado Nyangoya kane kano Katolo Olo Orucho Primary School. Dok Waithaka Katolo Designers. Thank you sana Akado Caleb Jakatolos awacho na seto kwa Waithaka kasha ate nyithindo ubiro go malwore ka stairs atano ka Ellen Miduda nyiero wach stairs non mok bero Kasuku rina di wodi nyachua ayo maber Kasuku iwacho ni gima lit ne janyuol ni en gi pesa monyalo tero go nyathi school to nyathini dagi dhi school nikech dewa wach kata ni dodhi katedo nikech pesa minya puonje go onge mano winjore to parane ki ingima kendi wuotho to nyari oseromo 18 years to sewuok ja 18 years ma pod dhi school mano ng'ama pod ne tie janyuol ne Kasuku ineno koro ayie kod janyuol no ineno koro gimonyalo timo kapok otero kata pok otero ika chief nikech wacho ga ni era to muofu kwanza mimi neno chakore ma koro jidhi e court jidhi ka police go Kasuku wake rumu marach kabisa koro onyalo keto nyathine piny
to nyiso nyathino ni era to nitiere. Nyathino no kuongo dhi skul. To bwana momiyo dwa kawo nyako ma ja 18 years ma pod dhi skul ni. Nyako ni bwana ni koponi ni ohero nyako ni adieri to biro rito nyako ni nyako tiek skul nikech nyathino pod tin. Pod otin sana. Koro ka nitie pesa to we nyako no som nikech nyako kosomo gima ber, skul en gima ber, skul gima konyo sani. Mane gima nyalo wacho. Odako number 2. Kasuku moko kena manya unyo kama bede ni akena tim nango. Kasuku ikao picha, ikao kamera, iketi, ne chuori, jaerani, usiep chunyi. Ni mako kamera akone mama wa, ngama wacho. Ingeni wan jonyuol nitie puonj moro minyalo puonjo nyathi, ineno. To kuongo ingeni puonj mida puonjo nyathini. En puonj madhi konyo nyathini mbele, koso en puonj madhi kethe. Nikech gimoro kaka inyalo bet gi nyathi ngama mama, tinyiso nyathini chama kik inyuolne, wachama pesa. Mano mama ma japap, ong'e maler, ouso ring'o manumu. To chieng' moro biro duogone. Oketho ngima mar nyathicha. Wawuondre ni sani tho onego mamano kata kawuono ka nyako no pok odok e ode. Donge wuoyi ni tema biro mako bad nyako ni, Nitie gimoro ma kata ka imbe ing'ama nyako kata ing'ama dhako, nitie age moro ma kata kwa chope. Yes, janyuol en janyuol ne okwadago nego beni winjo wach janyuol ni. Lakini kasuku mama ok nyanyisa ni kawa ni bedroom tago picha monda orni. Kwano jaji kodwa hero nade chuo ishindwe. Nyako no dhako no timo marach sana, nyako no timo marach. Onge kaka inyalo go picha ng'amihero. To bia penji gore nyachula. To sani go picha nitiere adier. Mit bile to chudo. Ndega sanga to go picha. Notimo marach to koponi biashara mogoyo, oketho life mar nyathine, ineno. To kata nyako ni bendo beda ne piny ong'iyane ni gima min gino nyise. Gino dhi konye mbele koso nikech onge kaka inyalo go picha. Koro awach ni kata koro sani ero no ringo dhi dalagi. Odhi kabisa nikech kata kaka dichuo ni dwa dhi dalagi bet ka yalo. Dhako cha dhi nene nade. Donge ng'ano beda kom to dichuo maro ng'eng'e ka kuchwe ng'ani tete gimoro amora man kuom oreni ong'ete. Mano tim marach, mano nyako ma wang'e tek, nyako ma jajuok. Owere gi nyako no kabisa, Nyasaye biro miye dhako ma machuo maber manyalo dak e ode to rite. Mon to koro timore nade. Mano gima rach sana. Haya, ndio hivyo tena. Saa 9:10 kod Rios ananoka maluongo ni Jaroso jowacho ni wonya chula mama na ne mama no noketho nyare. Jaroso jowacho ni wonya chula mama no noketho nyare. Jonyuol moko ema ketho nyithindo, mango timbe maricho sana. Nyako no onge kama nyalo tede nyaka achieng'. En koro oikre mana mar bedo single mother. Ako niket na thumar aloka manyien moywago mama na Alice Obonyo Nyaro Ochieng' and Green Army Chief Gor Mahia 001 Jaroso cha usiep Dr. Raymond Omolo. Ndio hivyo tena pani watie kwa chinogi kanyo, lakini ananyala wachonia this jamaa atiu dem kure kabiro no duogo. Fikiria sana. Onyalo duogo no repent, yes, lakini ko duogo no dwati commission obrutie kichuth. Akili kichwani kurin momri par ni utamsamea rudi koso imie thuolo to biro ko biro to tie commission mano kele kanyo chutha kabisa. Joey Uture engineer Mama pinya gonda yo pinyo tamoang Mama pinya gonda pinyo giroang Nyandere niwe wa pinyo Mama jaro ni onge pinyo tamoang Jone jo sudogi muma kiti moneno Jone jo sudogi muma kiti moneno Oganda wa tola durumo pinya tamoa Mama pinya gonda nyandere amola layo
nyako wiche ne kuyo kitimo neno oganda watona lurumo pinyoto mo mama jaroni barwa wabele wanba usiba jarone o maloka kama monido arone o maloka alisonido Jonya wawa mikuyo Alicia Mole Odeno yuage Alicia Molano ya Kata jondori no kuyo kiti maneno Nyawawa no kuyo Alicia Molano ya Jaroni yo maloka alisaniro Jaronga morwa kwa alisunge Apinyo jaronga morwa kwa bajo kama moya molalo Jaronga morwa kwa dala alise ya molalo Yoleyo mandori no kuyo kiko nada Yoleyo mandori no kuyo kiko neno ya Oganda wala rumo pinyota mo Nyadere niwe wa wadong gridierona Aliti niwe wa wadongi midiro Nyadere niwe wa wadongi midiro Oganda wa tola lurumo pinyota wang Ajomoko pinyota ma pinyo diero ya Wadwa pinyo no dama pinyo biro mama Kagero no biro no yuako mama Nyagero loro ni onge pinyo dama wama Nyagero ni onge nyandere karo ewa Oganda wala lurumo pinyota mo Yama loko no biro Biko mama Manu jetunga mo loko Kani elejo bandori Yoi Jari winju puro Mana lisa keno Nyaugeja kagero moda kindera neko kanyo Mana sinyara pa yako wiki Jauro no kwenda Mama nyarjondere alisongera Nyarjondere alisongera Alisi nyarjondere atweche dongero Bololo hama nyarjondere atieno gero Nyarjondere alisi morbele Mama nyarjondere alisi morbele Mama nyarjondere alisi tinge urwakoelo Nyarjondere atweche urwakoelo Nyarjondere alisonge urwakoelo Mama nyarjondere alisonge urwakoelo Tiano nyarjondere alisi tomo Mama nyarjondere alisi tomo Mama nyarjondere alisi morbele Mama nyarjondere alisi morbele Atweche ti nyarjondere nyalego romuero Bololo hama nyarjondere alisi tomo Mama nyarjondere
sana kashiluni utaloka kodra parmini jaru kacha nyajondere kacha tratibu nyakora mugiza manogi manyien sana muwero mini jabe utina loka original wangala mipado kachiel kodo to ina leda. Okay. Thuolo machalo kafana dhi nyime ka jagora mugi ka nyise ni koro seche machalo kamagi. Podwa timo kacha Ano kage moro lal na kaindiza. Wadi jimekasha kwa chodo ma vibes makul sana kwa anyiseni adonyisani to Coca-Cola ngamno golio kuching moro golio ko Coca-Cola kusonen Sprite kusonen Fanta atone millimeters 200 ka namna gani nongish maro monade alafu lisema umeneo kulea ama namna gani iko namna simu kacha toka mako simbi halo tinyisani vibes code Coca mari chupa vibes code Coca mari chupa kisemia story alafu mimi nitacheza kama mimi ama ni aje somio wadhia chelka mna mapio vibes gikok marchupa manoka mako simbiti kona ni vibes gikok marchupa katana no ka kesho huko udakeo wachokane please most na kane ya George wa Diego ko Charles Dulo ka chelga joka nyambune te chak gona ni jo simbi kodiro duto family marajo ka okoko kotel gi code Bishop Mathias Dickens okoko Moscow mtomarje punyu makutieno okoko tunasema pole sana. Hello sir. Hello vice ko Marichupa Awinji Simbi no imekaa shida kama kwa simbi kwa mni vibe de koku machupa kata kosa yote dhogi wacho vibe na koku ya chupa alafu nazisonga nyisa ntoin ngato no golo ni ngoli yoko kacha nene koku machupa millimeters 200 ngich maro monade ulifilaje alafu pinyi bere kodi mwani amaze umenunua soda kweli aloza na koku machupa alo soginga Ningu mundu gongo wudi ambwe. Yane mbaka ni kindiki kok mangisho mar millimeters 100 katonen Fanta kusonen Sprite. Ili kwa sisi. Yes. Kok maniko ni wajire nako kangi sisi gama noko ngekama. Wakuru wajire senso wakati nyama choma moro. Kura nisengenia. Yeah man. Ni bangsa nyama choma kama tekuru akili kwa karibu anya mtoma dongo mondo nyayu kuri ngeni sama sama. Yes man. To what you were na ten. Tugo story. Wago story moro ma paro go kinde wa manene. Nije ni murgo yulago ni kuri to kura sa dongo gidogo. Chwali god gi ma vibes kokia chupa kanyara karaka. Ewa chua go gi koki gi mago kan si maro na bei. Mito kajia na yao to suti maro na bei kitu nange ya mungu ga kamata. Nini pilot genyo na raraga ni kajia. Yang digo ngeni vinji kaka kabisa. Ano ndio Gongo Woodland. Nko ni kajiko. Thank you sana Jimmy Mundi Gongo Woodland. Hello sir. Hello, kaira. Na wacho ni kama kusimbite wacho ni vibe gikoko marichupa mkongo. Vibe gikoko marichupa. Bese kamata koko marichupa matini cha mara millimeters 200 cha. Aseka ma very nice. Ko ngichi winjo ko kelo mar chalo nade. Sana makomangi mwe ni tigi iwe ni ice moka ye matin makema kama jogi ngolweterengo. Kiki gone sweep kama indi tivi jama nakakoro duondi makoro duoke gisao moro. Ni kwat. Kwat. Very nice, koro. Yes man. Gino no konya. Yeah man. Kana rie party. Gegusi na banka na se jiginjira kama to koro amba via kucho tangiso nyene apangana mana mangech via gi ne godusipe. Oh yes. Ma vivi nje mabere kabisa. Ma disi scout andala marenga ka. Tu afisa na diso ja scout.
Swafi sana Sanya Koramogi. Meka kwa goma vibes kacha kodi koko. Marichupa. Kai toke yude kongicha. Hey, ladha inaleta ladha. Para ni enkoko. Marichupa na okoduok ladha marso chin. Or retain the taste. Kai tubiro kongichi. Jadiri ki madhe to injo kolore lokuru mari. Ifilga ma fine. Ma genzisti ngebende yota. Millennials unge gini bana. Kisangi mekacha so expenses mamoko unge returned bottle. Watch bedo swafi sana mekinde duto. Vibe manage koko toma na marichupa. Introducing the Pata Referral Bonanza. Here's the deal. Share your unique referral link. Get Mbogi yako ku sign up na place bets. Alafu, earn huge bonuses na cash prizes just like that. Yes! The more you refer, the more you earn. Now sisahau, we have exciting games that will win you millions in seconds. Unangoja? Win na Mbogi patapata.com. Refer and repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLP license number 447. Maramogi Radio. Radio Ramogi.
sana bungu system chako choka nyakora mugizi kwa chodo vibes od Coca-Cola kacha mibro pa kumboka nyakora mugi kwa Martin ma gekala na kwarcha iko bado ikoza akato pare koko chupa mari kiki koko tene chupa kwa ladha usiku na kacha kati broido ni bende tichine yote ni cage package mareo time yo makaka kama unge any extra cost ire relate code emergencies yote na millennials mazee wana relate na iko kwa chupa umekio kolea ngato kacha kata Sprite millimeters 100 kata mabende beta Fanta kata Coca-Cola inakuwa ni sawa hiyo kama tuache ni ai mazee tanua soda yani kitimu nekatangata mbetu njani tanua soda ai tukuru kubeti kamoro ko stories mabrege koko machupa mazema vibes zinaingia mabera sana maana umianyi nikinda duto mora kama inchire nikachodo resafo return okenyacho no koyure kai baby mabera sana wenye metu winyi dadhuno to mana kodo koko marichupa mamiwacho ne wachodo ma vibes na koko ya chupa ai angene kama mesoza angene whatsapp ka iko na mgani mailungo ni ela midwana sini kacha yo makare sana otino ber marober ka bocha Ochene nutino kech marober ka bochro ka Steven Okech mini pilot ka gutu bolika plore Michael Undes obiga kala nyar ka nyar ka pio Sophie Maromo Bay Zelbetha Juma Jadwongo Nyashka gutu Rebecca Kiboy mulio kesho kwaro da Rio
Eliolala Alfin Otiano Mzee Selemia Korjo Beka Bojite Inotino Kesh. Thank you so much for Kesh. Tunitiri Candies Kailogone Kwarnyo Pila Mar Galaxy Express Kasuku Podan Kodia Show Nyaka Giko. Thank you sana Nyakwarnyo Pilas Mar Galaxy Express. Ramogi Donze Wednesday edition Kiravan Kevoka Jori Wodmol Moza Winye Masufina Madongo Masafi Madongo Tana River County Ruakanamini Blessings Ngalo Jakambajo Esther Nya Uganda Quinton Yomanol Junior Okelo Kungu Dominic Nyanga Makupio Miduso Nyango Rilo Dedikale Befigo and Oyando Weekly Velga Shin Meral Rabigi Justino Ndiye Kajarai Onyango Jakambare Stephen Oyando. Thank you sana Otamechelo Mantiroka Enmara Mailongoni Awinji Makoroka na Wendo Donze Odhine Baba Tura Aroja Pengo Weno Bonyazo Toyo Gutu Jayalo Koyo Lo Junior Min Mwini Lydia Magi Jimo Chiang Bob Min Pilot Moses Ball Gideon Daya Lilian Mama Angel Samuel Change Godona Yoro Janabi Otianos Benitire Kaja Kraf Mai Prince Guya Awinji Maleka Kisumu. Thank you sana Prince Guya Chondi Winja Maleka Kisumu Swafi sana Katan Korwonya Chula Majaroso Janasene no wote ni kind mafine sana Nasene no wote Majaroso Jazz Adikera Wednesday greetings Kuba Moso Chopene my first lady Milia Chenya Robera Ndhiwa Mama Felicia Mine na Jeno Kode Grace Kode Marcel Wode Ndhiwa Deso Dia Wood Suba the senior pilot Davido Agonga Wodi Migori Job Nyagilos Jared Beach Jeff Mayweather Chris Ogutu Felix Outa Fredo Ochualo Zoenga Wetengo Okuta Anthony James Chigo Kode Josuba Sadruto Mano Victor Kode Wood Tonga Massive care of thank masana sana brother Victor Okoye Chodo Dumosacha Kakasadhe Subanisa Winjikana Kesha Hotel Kisumu Mano Mr. Omeo thank you sana Mr. Omeo Kina Kesha Hotel Dala Mara Kisumu za Adhikare sana Tukumbu tu Jess Citizen Duke home of discount. January ni mwezi ya kupambana na school fees, uniform, bills na juu yake shopping ya food. Usipanic. Citizen Duka and Quickmart are here to sort your shopping. 2 kgs of baking flour at 159 shillings, 2 kgs of sugar at 279 shillings, 5 kg of rice at 1,199 shillings, and 3 liters of cooking oil at 749 shillings. Simply dial *487*5#. Choose your item, pay, and pick up at your nearest Quickmart supermarket. Citizen Duka, home of discount.
Yes, mana kosa juanka kwenye chula tunakao time ndiko ni letters akoso juanko nyachula taratibu sana sana wasudoka cha mgodo zaneno kanitiere ka longo kan rafi jumo lungo ni tekaidi wachoni kuja maswafi thanks sana jumo lungo Arafa okay rujo group Dr. Jage Masumbi awachotronja kemergi Rosnya Kurez kina mariri ka boch jora wiyo amadanya rasumbi mipile Samuel Ureka baba twindu tino jaya sofi mabenya rakatolo Philip Kindo kwa noma Peter Jojo Ambidi zuma chana otinira mogefem poni malo thank you son brother ukitoza Jagema Asumbi happy ladies day wonya chula kuda tanona donjo kenda winyi mabere mwalimu Ken Peters Nganye the teacher wa primary school Nyangobondo ka thank you son mwalimu Ed Peters Nganye the teacher Marlore primary school Wonya chula Rwaknusi pena kaka Honorable Seth Kanga Dwinyang Mini Pilot Rindo Rebman Ongayo Philom Kyo Chinja Ben Franco Macho Nebanya Lenya Sako Moi Buda Tongo Gola Honorable George Magumba Brian Wino Bayo Youth Leader Senior Pilot Honorable Geoffrey Tunge Code Major Samson Wadimbe Manu Chingri ya Kozo Majako Kisesbanisa Winjikana Akisha Kisumu Hotel Manu Meyo Sena no Marino Meso Meyo na kesha kanyo yo maswafi sana katoni we loud and clear hapa mabe Derek Rangel Obungu thank you sana Derek Ranishdel Obungu Kenneth Lamara Sego Republic kiko fitiza katoka winjane ka warjoka ngeso kaidi kakaginira muchunye Sumbi Kido Gabugan Koni Gini Wando Alamino Awudu Mala Anu Yoro no Kalando To Yore Dando Yini Lucy Akinyi Nyaromboga senior promoter Peranindo ite kuna
Bas, igolo chup mar kok e fridge. Kasto, iwinjo ng'ich moro mit mar yamo kagoi, kendo lweti biro winjo e ng'ich moro e glas kokwe mos. Iyawo peke. Bang'e, iting'o chupano malo kitero e pien dhogi mondo rom gi ng'ich mamit mokwongono. Buoyo gi pi sodano lore i dhogi ka mit mokaluwe kendo winjo maber ahinya. Onge mit maloyo mit mantiere i chupa mar glas mar kok. Yud soda mar kok mang'ich mamit mokalo mantiere i chupa mar glas e nengo moyweyo kawuono. Coca-Cola, real magic. Jamii kuna gini tagala ne wachango gilpera uda mi anko udoge ubenda kelo nyatu kama wemo wangu kata ni tile kana chekna anya kenda ngeo nyamo kama mare jwanyo jaba roiko ne gebo pe zari kenda kelo nyamo kama mara jwanyo Urina mano wa sopeli chama ke puro mukunde nitaga bene wachango omen chaba osi wudi okata kana nyija bere yewe akosa mana ke toka kana nyija bere yewe na rido maya siti urme Ukudeko ke warmui ina na wea tanakia Wena wea mami Kwenye inosele Wole Kupuna chone Ngatwa Biri mwana ngono Sabana timo didi Mana de chele mandende Kupuni na chodo nengato Bibi wea wea tanakia Wani go selvi ya nicho Yogo keta sivi Ina kwa yongono jabe Yena richo ma Kata kokera kimagisigu ermo merenga auma si frengela anyisinga mero kata kokera kimagisigu ermo hospodi magi osona bundo nyamera mero kata kokera kimagisigu ermo omera mero kata kokera Beti nyarla venda Secho kati wanyigo ni chemi keke chengo Podi pode kono Secho kati wanyigo ni chemi keke chengo Tika pode kono Denis ami Dago kati wanyigo ni chemi keke nyelele kodi kono Woba, ego suwa, osuwa Dago kato chwanyi kuyo chini Keke penyele kabadi kutu Toka twanyuru kunindi Keke nyuru no podo Toka twanyuru kunindi Keke penyuru no kapodo Honorable Otieno Urdo Sabiro limita yudi Kekino ramu chunya toini Magoni simi wemi Ino chwanyo chunya tuingia Odieli Gotia jak kadere Samani simi wemi Ino chwanyo chunya tuingia Yang radida Wisi Samari kodite ulo Sekino wangere
Kate kodire bondo begino wawe atene Bruce Willis Semo kalitele ngalenga gino wawe awirnika Gustav Bell to pamoja na Roda Semo lude tele ngalenga gino wawe awirnika Samolenda ori duenyo dogi gino kichuna Otaka Jackson Wilson Ila Nyaugenya Mosie Nyareni Ziroka na miso fango the fanga za record girora muchunya kanyo sana kora mu gichuposa para modiambo wemanyeni bironika dimba Mara mogi radio la mogi kachuja luo Matuch e kor gwenge Giroda Odhiambo. Machiegni jatend piny William Ruto tuokom romo mabiro kanyala jotend pinje Afrika ma Ugwe mar twake tulo dhi nyime piny Kongo mono bende yuak kod jatend piny Kongo Felix Tshisekedi kanyakla kod nyawali mar Rwanda Paul Kagame. Ruto mabende jakom mar East African Community nyosebedo gi twaka moro mabathe twano mabende nyokelo kanyakla jotend pinje mag Afrika ka twak makamano nyotime boma ma Dar es Salaam e piny Tanzania. Chiro Mayala okinyi makawuono chukdara riogo ichichni ne onegi gi jonjore otieno manyoro kaluwore gi komanda mar obila e sub county magemi Yala Chris Wafula. Jonjore mabende no manore kod gige lwenya ne omonjo chiro no ka saboro otieno